Rowere makwan gi dirom 12,000 mawuok e gwenge ma Imbo ma pacho ka manoyudo thuolo e chenro mar Nyota onyisi mondo tim makare gomenda ma gibiro yudo mag chenro ma jiwo ngimagi. Siem ma kama biro e seche mokang' mokwongo mar pogo omendago igeno ni dhi timore e jumani. Elizabeth Ajode nigi ler mathoth. E limbe mare mar neno kaka chenro no dhi nyime e kaunti ma Busia, jagoro e migawo mar ohelni matindo e pacho ka Susan Mangeni owacho ni kwan rawere moingo 2 milion e pacho ka mane oro kwayo mar yudo thuolo e chenro mar Nyota nyiso ni dwaro mar rawere thoth. Kamano tiyo gi omenda go e yo makare ni kod nengo. Bende onyiso rawere ni ibiro ket yore manyasani mar neno ni omenda go okotigo e yo marach. But even how we are arranging the disbursement is in a way that maybe kuwapatia tu tahadharisho ni kwamba hata hautawezewa kutoa hiyo pesa kulipa vieta. Nelewana? Ukijaribu kulipa vieta na pay bill haitaenda. So we are blocking off. Tuna block off pesa. Ukijaribu kusema vieta haiendi. Mambo sijui ya kulipania mafea, mambo sijui ya kufanya nini au achane nao. Mangeni owacho ni okang' mokwongo mar chiwo omenda go biro timore tarik 7 dweni e gweng' ma Mumias e kaunti ma Kakamega kotelie kod jatend piny William Ruto. Chenro no mabende biro kelo alufe mag rawere mawuok e Imbo ma pacho ka. We expect to bring all the beneficiaries that have been trained in the second cohort as well as the first cohort. The first cohort we had about 3,500 youth beneficiaries across the Western cluster that were trained. In this cohort, I'm looking at the regions of almost between 8,000 to 9,000 that have turned up. So it's going to be a huge number and probably the biggest youth meeting that can ever happen or has ever happened in this country. Moko kuom rawere mane oyudo thuolo mar yudo omenda makwan ne dirom 50,000 ojiwo jowetegi mondo oti kod omenda go kaluwore kod puonj mane omigi. Mimi nashukuru sana serikali yetu ya Rais Mtukufu Bwana William Samoei Ruto kwa kukumbuka vijana kama sisi. Ujumbe wangu kwa wale vijana wenzangu ambao tutafaidika na huu mradi wa grant ya Nyota Fund, tafadhali nitawaomba tufungue biashara. Wale ambao walipuuza na kwa wale ambao hawakupata chance kwa hii first lot tunawaambia kwamba chance nyingine ikifunguliwa waweze kuapply, wajaribu na watapata. Kata kamano rawere go kwayo jatend piny William Ruto mondo okaw pachgi e kinde mabiro ponono ni en kod chenro makamago. Kabende gijiwo rawere wetegi mondo oti kod thuolo no e yo makare. Ninafanya biashara ya sofa set furniture. Nashukuru pia na ningeomba rais kwamba kwa miaka ijayo aweze kuconsider views of the people kabla hajatoa disbursement, kwa sababu alitoa random ya 50,000 na yetu watu kiangalia business idea yenye uko nayo pale ground inashinda hiyo 50,000. So tulikuwa naomba tu aongezeka kitu kidogo next disbursement. Chenro ni geto jiwo rawere 70 mawuok e ward ka ward kuom wards 1,450 duto mapacho ka. Kabende rawere 90,000 geno yudo tiegruok mag tije. Elizabeth Ajode, Ramogi TV.